Kamano kumkete Ramogi TV kwa dhia neweche mag tuke ni tuke mag rugby mag Kabeberi Sevens biro timore tarik 9 nyaka tarik 10 dwe ni alap ma RFUEA Grounds. Group A dhi kelo kanyakla timbe kaka Nondescript, Black Blood kod Kenya Harlequins. Group B dhi ting'o Strathmore Leos, Kisumu RFC, Nakuru kod Impala RFC e kind mamoko. Kembe mopogore opogore moting'o KCB, CIC kod mamoko mosiro tukego e yor omenda. Mr. President, Mr. Chairman, Bona Director, Team